Sama sirikal samoro keto mondo orakre kod joma samoro iwacho ni gin joma osenyiso kido mag jendeke to jomoko wuok chien kata Kanise nyalo wacho ni a udhi marach ahinya gi ratiro mar oganda. Kendo kiwinjo joked ne ratich oganda bende nyalo wuoye, kanise bende nyalo chokore kawacho ni kaka piny dhi ni, ng'ama isiemo en sirikal, ng'ama isiemo en obila, to ok siem joma timbegi richo ma samoro notimo timbe marichogi. Ang'o momiyo ma samoro jathoro timore jadolo? Ing'e ni kinde mang'eny iwacho ni ni yot go mbaka kuom gima ok omuli. Yot nyiero e liel ka ng'ato. Sama koro iserodogo ma kata jo ma njore gi orakre kodi bogoyi ba ohinyi. Kata sama joma njore gi orakre kodi bonegi. Ibo wacho ang'o? Manyiso ni kara onego onego wabed gi ng'eyo niya, sama ng'ato owito ngimane, ng'ano seche moko en chuor ng'ato, en nyathi ng'ato, ng'ano en wuon ng'ato. Koro joma oluoro ng'ani, ng'ama onegni, ibo nyisogi nang'o? Ibo nyisogi nang'o? Ma en gima nyaka wakwed, en gima nyaka wakedgo. Kapo ni wang'eyo joma richo to walos, watergi kobila, wang'is obila wechegi mondo joma kamagi obed ni itiyogo, iterogi, iterogi e doho mondo sirikal kata chik mar piny odil kodgi. Nikech sama wadhi waumogi, ng'e ni waboyo adhola mana awacho cha, to gikone bothing'owa. Obila gi ema samoro iseyo kendo gin ema ikuong'ogi kaka joma tiyo matek, matiyo gi teko e yo mokalo kiewo. Kendo ineno ka samoro ng'at mane dwa timo tim tora ni en koro inyalo dokne kendo iwacho ni hapana, kata kopo ni ma ne timore, ne ok owinjo bed ni otimo kama. Ka koro owinjo bed ni wa balance kata jo Kenya balance e yo machalo nade? Ing'e ni obila ni e bwo chik to nitiere gima iluongo ni excess force. Ing'e ni gimoro amora motimre marach onego bed ni i deal kode kaluwore gi kiwango ma entiere. Ka obila oromo gi ng'ama njore moting'o magina to ng'e ni obila be ngimane nie matek. Obila nyalo nego ng'ama kamano. To ka obila oromo gi ng'ama oting'o oboke, mano ng'ama obila onge gi ratiro mar timo ang'owa? Mar chielo gi magina. Koro nitiere obila gin joma nitiere chik ma gitiye, gin e bwo chik. Koro ging'eyo maber kaka onego bed ni gi deal gi joma kamagi. Manyiso ni kara onego bed ni gi deal kodgi kaluwore gi gi ketho ma ng'ato okethogo. To ok onego bed ni o deal gi ng'ato e yo mokalo kiewo. Nitie kiewo ma chik oketo ne obila. Momiyo ka obila o deal gi ng'ato kaluwore gi chik, then ok ane rach kanyo. Rach mana ka obila odhi to okalo kiewo mar chik. Mano eka koro penjo, penjo dhi bedo matek duoko. E kindeni osese moko kuom bede migepe mag sirikal ni ok tim tijgi e yo makare. Be iparo ni ma en gima adier koso josiasa ema koro otamo wang'? To kopo ni nitiere jasiasa matamo, ang'o mowinjo bed ni itimone kapok ji odhi e yiero? Nikech gin joma dwaro kombegi e bwo chike, chike nitie moketi e yorni to en kido mane ma nyaka jasiasa nyisi eka mondo yiene ochop kata mana kama okwaye ombulu kata ochop e debe? Dipo ni bede migepe mag sirikal osenyiso yawo koso yo ma piny ochwere godo gi siasa mar piny Kenya ema bedo mapek kata ne jo bede migepe mag sirikal eno ni bidhruok kaachiel kod kido makare gi tim makare gi rito ngima obedo maber e kinde ma ji orieyo yiero? Ing'e ni Kenya wa kae sani wan gi chike moromo, wan gi commissions moromo, wan gi National Police Service, wan gi NCIC, National Cohesion Integration Commission, wan gi IEBC. Magi gin bodies monego bed ni konyowa e rito chik kaluwore gi weche mag siasa mag piny. To iwacho kare, waseneno nyawo mang'eny ka ochopo kar weche mag josiasa. Nikech nitiere gima ka jasiasa otimo to an gi gombo kata pacha en niya, onego bed ni jo Electoral Commission wacho ni jasiasa motimo kama kama ok dhi mi ratiro mar chung' ka dwa bedo jatelo nikech oseketho chik ma kama gi ma kama gi ma kama. Dahero ni National Cohesion Integration Commission be oa malo Mondo ka jasiasa odhi oketho gi weche ma giwacho, gidhi gimiyo tulo betie, to onego bed ni NCIC kawo ratiro mar mondo gine ni jasiasa ma kama odil go kaluwore gi chik mar piny. Daher mondo kata kiwe mano to National Police Service ok onego bed ni ineno ni gidok nyakonchiel. Nikech polis ok en jasiasa. Polis onego bed ni ka ng'ato okoso to en ng'ama ikawo ne ratiro mar chik mondo ne kaka idil kode kaka chik dwaro. Omiyo nitiere nyawo ma waseneno kata mosebetie to nyawo no osebetie nikech joma ni e apis ma offices ma onego ma ginie go moko kuomgi pok ong'eyo pek mar ofis ma gintiere. Nikech sama koro ng'ato ngimane olal nikech polis ok otimo gima onego bed ni otimo. Sama ng'ato odhi odonjo e telo to ok en ng'ama oromo bed ni nie telo, IEBC oyie kode. Sama ng'ato osewacho weche maricho bomiyo ji ngimagi olal to NCIC oling'. Magi gik ma ka jogi otimo to ng'e ni remo cha nie wi jogi te. Omiyo onego bed ni jogi a malo kata obedo ni nitiere weche ma kata josiasa makedo kodi kichung' kare ng'e ni ng'ama ochung' e weche makare ng'ama kamano kata piny ruodh polo ni kode, Nyasaye ni kodi. Omiyo jo migepe gi onego kaw tije ma gitiyo gi gi pek ma pek moromo mondo gibed joma nya miyo sanity kata wich maler kata wich maliw obedie e weche mag siasa. Koro nitiere rem mosebedo kuom bede migepe mag sirikal. To ang'o miparo ni owinjo bed ni itimo? Owinjo bed ni loko jok ma samoro osebedo gi koso owinjo bed ni keto sheria ma keto nikech king'iyo samoro moko kuom chikegi kata moko kuom bede migepe gi gin mochuogi kokalo kuom jotelo giwegi ma samoro wacho wechegi ma bende wacho ni kopo ni utimo kama to samoro inyalo lok gima kama. En luoro manyalo bedo. Bende oganda luwore gi chike moketi e katiba koso ji ose thino apise ma ochuogi e bwo chike pacho ka? Ing'e ni apise ma wan go e bwo chik kae giwegi ok ginyal timo gimoro ka joma nie ofis no, offices go ok gibedo gi chuny mar telo ne piny. Nikech sama ng'ato osedonjo e apis, onego bed ni en gi chuny mar ng'eyo kata gi paro mar ng'eyo ni ting' moket kuome en ting' mar rito oganda kata mar miyo oganda obed gi dak maber. Koro sama ng'ato osedonjo e apis to ok ong'eyo gima kamano, iyudo ka ofisno bedo ofis mayom yom. To daher mondo gima daher mondo wabed gi yo mwanyalo deal go gima moloyo to ne janeno manenowa sani. Higa manyien dwe mar aboro wan gi yiero. Onego bed ni kapo ni migepe gi ok konywa to wakonyre wawegi kaka jopiny. Kochopo sama idhi go ombulu, kik igo ombulu ne ng'ama osechwero remo. Kochopo sama idhi go ombulu, kik igo ombulu ne ng'ama kia rito dhoge. Kik igo ombulu ne ng'ama ohero tulo. Kik igo ombulu ne ng'ama ohero ang'enge. Go ombulu ne ng'ama nigi piny e chunye. Ng'ama kodonjo e telo to nyalo rito piny. Ng'ama kodonjo e telo to nyalo rito kwe. Ng'ama kodonjo e telo to nyalo bedo gi ng'eyo ni en gi ting' mar tiyo ne oganda. Momiyo kapo ni, ni jotelo ma wan go ok nyal konyowa, wakonyre wawegi kochopo sa go ombulu. Kik igo agoya ombulu ni igocho ne party kata igocho ne watni kata igocho ne osiepni. Goch ne ng'ama nya telo ne piny e yo makare. To mar ariyo, nyaka doho konywa, judiciary. Sama weche ochopo e mbele judiciary, wakwayo ni jo judiciary okonywa mondo wabed gi joma osekoso kata joma oseketho. Jogo kik yud ratiro mar dok ni ginya telo ne oganda kendo. Judiciary onego obed gi koke ma omako go wechegi mondo kik wabed gi thuolo mar ni joma oseketho ne oganda pod yudo thuolo mar telo ne oganda. Jadolo, jopiny be ong'eyo weche miwacho.